ni akete kindana. Yes. Referral ne nitiere okane magere. To kineno gorofa magerore sani ane mayare. Kendo mane tich matimo nikech jopiny dwaro momedore. Kibiro kate Marongo ineno kane mamedo, Makegonga ne mamedo, Makalda ne mamedo. Nikech ne gin tiere. Koro mane gima timo sani to gigo mamiyo wabedo gi project ma ok orumo ma jopiny nochak ne jopiny to gik kanyo gin gik mang'eny. Achiel kuomgi samoro pesa nyalo lal. Lala ma iyudo kane oket pesa ne project to ne olos project no mondo oti gi pesa marom kamano. Koro gimiluongo ni management of that project ok otiyo maber. Mago ne nyalo bedo kanyo. Achiel to ma koro sugu ahinya machandowa en ni wan kaka county governments wa pesa wawuok e agulu mar jo Kenya miluongo ni National Treasury. Adwaro nyisi ni ne nitiere projects mane wachako mondo rume i komenda mokadho. Moko poko rumo nyaka sani nikech pesa okuoge national government mabi. Pesa mawuok e national government kata samine na nyisi ok ma i komenda 24 madhi 25 mowinjo watime. Yes. Nyocha wawuok e i komenda 24 pesa mar June wayudo dwe mokalo. Pesa mar mshahara gi projects mar June higa mokalo cha wayudo